kan nikech nitiere rem moro kumoro. Okay, Lin, Sharon gima nyalo wacho. Piny modake ni en piny mar demokrasia. To kata mana institutions moringo bende gin mag demokrasia. Koro rawere onego wuog oko moloyo to ne joluo. Adwa wache kama. Ing'eni kata sama ne wago siasa mag universities. To nwang'iyo niya, un joluo un jadi e university ka. Ang'eni youth kata rawere wacho ni wan waonge gi tribe. Gin tribeless, partyless. Mano gima ok inyal ringo kumiaye. Kendo gino joma wache maber apani gin joma pok ogo siasa. Koro nitiere ga gimiluongo ni bargaining. Masama dhano dhi e siasa to ji bargain gi gik moko ariyo. In gi resources koso in gi dhano. Mago gik ma ji waro. Kwan mar kwan. Kwan mar kwan. Either in gi pesa kata in gi dhano. Kochopo kamilare ker pesa ino be koro ji ok odich ga ahinya. Ker mar Kenya ok inyal kelonwa pesa to wadich ga ng'owa. Koro kae kopogore gi pesa nyaka wang'e ang'o kendo dhano. Koro sama jaluo bet moko dhi kawo kura cha. Nyaka ong'e ni to kaponi ogombo adier ni chieng' moro nowacho ni en jaluo en janyadhi. Koro dang' ibed janyadhi to pesa to onge ofuki, ionge resources. Kawo nyadhino iket kando komonde, many gima kelo nyadhi, koro kiwachi in jang'owa, in janyadhi. Emomiyo ineno ka gimiluongo ni numbers. Ka joluo king'iyo to joluo gin joma ng'eny sana. But registration margi ni piny. Koro kata mana jotelo magolo ne otelnegi malo kucho cha. Sama ang' idhi bageni, ting'iyo. Tiwacho ni Kenya ka population mantiere sani en around 54 million. Kidhi gi mbele, pok wachopo 60 million. Roughly that figure, between 54, 55, 56 kanyo. To kendo wacho ni 70%, 75 to 80% mag jogo ma form that population gin youth. Not youth 35 years and below. Koro manyiso ni jogo ombulu ng'eny sana king'iyo population ma wan go sani. Joluo ok nyal wacho ni gin joma tin, gin oganda mang'eny. Lakini ng'eny ni no, namba ni no nyaka bed captured statistically. Unyalo bedo nu ng'eny to ku register kaka voters. Wan odwaro yiero jatelo. Odwaro ng'at manyalo dhi mbele kucha. Ere kaka ang' ne yieri miu ng'atu jatelo to unge dhano manyalo biro kura. Ok inyal nyisa ni ng'eny to kapenji ni ing'eny chalo university nu ng'eny ng'eny kuri kelo delegates adi. Ni awan wang'eny lakini delegates wan ga ariyo to midwaro kadi ne 20 to wan watin lakini wan delegates abich na mika donga mani gi delegates na mo register delegates ema dhi godo. Koro mondo mi jaluo ka gombo bet e telo nyaka ng'e ni mondo obed delegate nyaka obed ni en gi kura. Ema omiyo wuok mari oko ok onego bedo initiated gi ja siasa. Kin ng'ama ng'iyo piny kawuono kiny kod nyoro to ng'e ni ang'o mano affect nyoro maka timo kawuono to nyalo miyo kiny bedo maber. Koro kawo kura onego bed ni en gima wuok kuom janyuol kodhi ni nyathine kosoromo higni 18 nodhi okawo kura. Janyuol bende puonj nyathi gimiluongo ni responsibility as a citizen mar nation. Mano koluongi gi dho ngere ni patriot. To kokamano no kidwa take part in yiero ni janyadhi. Koro nyadhi no dhi tero wakanya. Mano be maduong'. Tero gime